Siasa wan kod okinyi makaon wach mogi kuok estuma Kisumu. Reverend Daktari Daniel Aoyi miwane wach mari mogik sani koro kawatieko dakika osemana rumo. Erokamano ahinya kuom thuolo mimiyani. Agone Nyasaye erokamano kuom thuolo ma Nyasaye omiyowa mondo wawuog jothurwa. Adwa wacho ni kata be mani constitution mar pinywa ni oyie mar maandamano, to adwaro jiwo jothurwa ni wabed gi kwe. Wabed gi kwe, wawe ketho gigewa. Wawe ketho ndarawa, kik waketh mwandu ma wan godo. Warit gi. Kendo aparo ni jok mwaneno kanyalo bedo ni ketho gik moko. Mage jok monego bed ni wadwaro to wawuoyo godo mondo wakwer kik keth gik moko. Tada wacho ni moloyo to waluor Nyasaye. Sama waluor Nyasaye, maandamano ok bi bedo. Ji biro bedo piny kaluwore gi wach Nyasaye, constitution maduong' moingo mar Kenya, ma en muma, to ji bedo piny wacho ni to shida nitie kanye to wanyalo lose nade. Ok ochuno ni nyaka wadhi e ndara mondo weche gi olosi. An ga yie, an ga diera ni Nyasaye nyalo konyo magigi walos e yo maber. Kendo yudo ni piny luor land ka ema sama maandamano nitie titimo molok kamoro amora e Kenya ka. Onego wapenj ni tang'o miyo luor land ka ema odwa dhi excess. Akwa ni mondo Nyasaye okonya jok mawinjo duonda manena kawuono ni yawa wadoguru piny wane ane alternative way mar solving problems mar twak nyalore. Akwa ni Nyasaye ogwedho duto te, wan joluo Nyasaye ogwedho, Nyasaye ometing'wa malo. Shida mosebedo go e pinywa ma luor land ka, alamo ni Nyasaye mondo okonywa, Nyasaye oting'wa malo, gik moselal duto te Nyasaye oduognwa kendo wadhi maber e yore waduto te, nikech mago e gima weche man go kawuono, kendo Nyasaye ogwedhwa ahinya.